Nyakorom gajuang kwa wuoke weche motenre kod midhiero mabende ikelo kod oula hami weche motenre kod siasa. Duond bura mar UDA ochalo nyime yiero mar duond burano mano nego timre chieng' tarik 9 mar dwe mar 12 mar higani. E ote manoket kod jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala e yor tudruok mar X. Malala wacho ni UDA ne ochopo winjruok makamano e romo makawuono mar kuku maduong' mar duond burano mabende notelie kod jatend duond burano William Ruto. Kaluwore gi mano, yiero mag UDA koro ibiro baga e kinde tarik 12 kod tarik 26 mar dwe mar 4 mar higani. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom jood bura mag UDA okwedo weche mafungore ni pogruok e kinde kweth ariyogo e wi yiero ema bende nochwalo yiero makamano nyime. Bang' dweche bura mag luoro gwenge mopogore opogore, ndiko jokanyo manyien kaachiel gi yudo singo kowuok kuom jatendgi William Ruto, geno mar johera mag duond bura mar UDA mar dhi yiero jotend duond burano e dwe manyien koro omuonyo pi. Geno makamano otore bang' jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala lando ni gichwalo yiero makamano nyaka higa manyien. Kaluwore gi ote mane okete mbui mar tudruok mar X, Malala wacho ni okang' makamano okaw kod kuku maduong' mar duond bura mar UDA e romo mane ochwoye kod ogai margi William Ruto odiochieng' makawuono. Malala yango ni johera mag duond bura mar UDA koro biro yudo thuolo mar yiero jotendgi e dwe mar 4 higa manyien. Oteno yango ni yiero mag duond bura mar UDA ibiro bago e kidienje 3. Kidieny mokwongo dhi bago yiero margi tarik 12 dwe mar 4, kidieny mar 2 dhi bago yiero margi tarik 19 dwe mar 4, eka kidieny mar 3 biro bago yiero margi tarik 26 dwe mar 4. Kata kamano, Malala orem yango gima omiyo kuku maduong' mar UDA ochwalo nyime yiero makamano e thuolo mar ang'ich welo bang' Ruto nyonore ni kata nade yiero ibiro bago tarik 9 dwe mar 12 higani e kinde galamoro mar UDA e karomo mar Bomas of Kenya tarik 29 dwe mar 9 higani. Mabiro bang' weche fuong'ore nitiere ywaruok e kind kweth ariyo e duond burano e wi weche mag yiero. Kweth mokwongo masiro jalup jatend piny Rigathi Gachagua wachore ne dwaro mondo yiero otim e higa manyien, e kinde kweth machielo masiro jatend piny William Ruto to ne osiro okang' mar bago yiero e giko higani. Kata kamano, josiasa mag UDA ma oloso kod Ramogi TV okwedo wach mar pogruok moro amora e duond burano. And the truth and UDA is intact, okay, your work, jiteo dimbore. Planning mar party ka party ni kaka gitimo gigeni. Koro kage wacho ni gichore nyime onge tabu. Party mora mora Kenya ka nyalo tero yiero ni nyime kaka dwaro, kata nyalo duoko yiero ni chien, kaka nyalo tero yiero ni kata sana dwaro. Omiyo ka UDA otero yiero ni nyime onge tabu ka matin ma ng'ato nyalo wacho ni pogruok nitiere. UDA onge pogruok, UDA is intact kendo ji ni achiel kendo ji oherore. Jaod bura ma Manyata Mukunji Gitonga wacho ni duond bura mar UDA okawo okang' makamano mar miyo jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar keto mahinogi e dwoko piny pek mar ngima, bero uchumi kaachiel gi miyo rowere tije. The country we are living in right now is in a very, very delicate situation. We are in a place where we need to have 100% focus on the cost of living, on the status of our economy, the status of our Kenyan shilling, and issues to do with joblessness of our young people. And I believe elections, party elections, especially ruling party elections, could have come as a serious distraction to that precision focus of the economy and that matters around that. And we don't want that distraction right now. We want the president, the members, and everybody to be super focused. Party ka party ntika koti muyiere. Ka koti muyiere kaka gibiro ng'ado kaka gisewacho ni higa manyien gitimeno. Onge pogruok moro mar kia luoro kia marang'o. UDA and party maduong' e Kenya ka sani kabisa man gi ji turi e parliament. Kendo ji sani dare Nyanza donje UDA. Omiyo onge kaka onyalo bedo ni oluor timo yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajuang dakika na